Duond bura mar Wiper ochwalo nying Anthony Chalo Kisoi kaka jachung' kod otiko margi e laro kom MCA ma Mumbuni North e yiero madundo mochan tarik dwe mar 11. Koloso Nairobi, gavana ma Machakos Wavinya Ndeti kod tend Wiper olero ni chung' ma kamano ochopie bang' winjruok gi jokanyo mamoko mag duond burano ma koro oseyie weyo chung' kendo dhi siro Kisoi. Kom mar Mumbuni North nodong' nono higa mar 2023 bang' tho mar Gideon Kavu mane en MCA. We are happy to announce that after consultations with those who wanted to obtain the party ticket for the by-election scheduled for the 27th, full consultation, because the party did not want to handpick. I'm told all the other parties have handpicked, but they are really it's very unfortunate for them. But the party here has gone through a process of consultation led by Governor Wavinya and our team. The Deputy Governor who is here. They consulted because we didn't want to handpick a candidate.